Dek okinyi ma kawuono to waduogo iri kendo kiyiena. Onge wach Victor. Erokamano ahinya. Onge wach. En saa 3:01 mar okinyi nyakwarom Gajwang', weche manyien ma otuche kor gwenge ka bang'e wabiro dhi nyime kod twak marwa ne duoko penjo ma jopiny openjogi. Weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa. Kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Oganda jo Kenya koro orwako okang' ma jatend piny William Ruto nyokawo mar ne wito oko raka mane omiyo kambi mar Adani mowuok e piny mar India. Ruto ne ochiwo ne kambino raka mar tayo paw ndeke maduong' mar Jomo Kenyatta kuom thuolo mar higni 30 kanyakla kod tayo kambi sitima mar Ketraco. Ruto nyokawo okang' ma kamano tok ka apisa maduong' mar kambino ne odonjne gi weche mag mibadhi mar omenda maromo bilion 30 e doho ma Amerka. I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction. Magi e moko kuom jo Kenya bende nogolo pachgi ka otenore gi wachno. Mimi nachukua nafasi hii kupongeza president wetu wa Jamhuri ya Kenya Mr. William Samoei Ruto kwa ile uamuzi alichukua kuhakikisha kwamba ile mambo ya Adani ambayo walikuwa wanataka kupea contract na airport, akasikiza, akaenda chini, akasikiza wananchi, akasikiza wabunge na viongozi wengine wote kutoka nchi ya Kenya, na vile aliamua kufutilia mbali, watu wamefurahia sana, hasa watu wa Marakwet West, watu wa Sengwer Ward, watu wa Elgeyo Marakwet na Wakenya wengi. Nimeona kwa kila mahali watu wanasema pongezi Mheshimiwa Rais kwa kuchukua hatua hiyo. Watu wal Riwruok mar okinde pacho ka wacho ni dwaro nitie mondo mi koro chiw luor ne chike mathoth kaka giwacho ni winjruok mane sirikal otimo gi kambi mar Adani mowuok e piny mar India ne odhi ataro mar duond chike ma pacho ka. Jatend riwruogno Faith Odhiambo ne owacho ni ne giikore mar dhi mako bura e doho e wachno kata obed ni sani koro girwako okang' ma Ruto ne okawo mar ne wito oko winjruok ma kamano. E wi mano, koro Odhiambo onyiso piny owacho ni kinde duto obed ka ochiko ite mo kendo winje pach jopiny e wi gik machando oganda. Ma en koluwore gi ng'anyo maratipo ma yande ne obagi e pacho ka gi jokanyo gi jo-Kenya kaachiel gi jotich e paw ndeke ma Jomo Kenyatta kane gikwedo godo winjruok machalo kamano. Weche moko en ni jodak